Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN online media kotel nego mari nash mandigo e channel ma joluo subscribe kandigo ma weche tentie waikre uru ni interviews mabi mang'eny be
Ingega LTN. Ang'eyo LTN. Luo Trending Nation. Ang'eyo. Okay. Waketi uruma na LTN, the truth meter. The truth matter. Luo Trending Nation. Koro mae kar wach. Koro kapok ineno Luo Trending Nation. Onge gimisa neno. Kopodi pok ineno Luo Trending Nation. Mano onge gimisa neno. Okay. LTN Luo Trending Nation worldwide. The CEO is Omari Nash. Omari KE. Follow LTN kila mahali na Luhuru LTN. Kenda nuoyo. Luo Trending Nation worldwide. Nyaka Snapchat, nyaka TikTok, nyaka Instagram, nyaka YouTube. Omari, how many subscribers do we aim at right now? 30. 30. Ne, 30. Ne, 30. Alafu 50 next week. LTN my Luo Trending Nation. Kidwa winjo udaku, kidwa winjo gimora mama temre Luo, kae kete mana kae. Kete mana ko kidwa kete ka to bro keti gi thuon. Kenda kwayo ni mondo umed subscribe LTN nikech ma koro channel mamarwa kaka joluo mangiso wa gimora mora madhi mbele. Bag Businga from Malaika Musical. Please subscribe, follow, watch LTN, and also remember to follow Omari Nash. Thank you so much, my brother.